Ikruok mar tielo mar abich mar nyasi mar piny Luo mosebedo ka itimo higa ka higa dhi nyime kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori oyudo thuolo mokwongo mar bago nyasi nyaka ne chake. Kaunti ma Migori higa ne bago nyasino mar piny Luo e tielo mar abich. Nyasi bende gene koro dhi kelo oganda Luo ma wuok e piny Kenya kaachiel kod pinje mamoko. Mana kaka osebed ka itimo e kinde mokalo, nyasi mar piny Luo igeno dhi chiwo thuolo ne oganda Luo mondo koro por weche ma otende kod Luo kiti kod timbegi mamoko kuomgi nyaka sani koro lal weche mag somo kaachiel kod mamoko. Tingo activities mang'eny ma joluo timo, timbe joluo mane watimo chon mondo wang'is nyithindo masani ni joluo ne nigod timbegi mane gitimo chon, kaka ne ji piem gi yiedhi mwabiro dhi timo, ne ji amen ne ji mwabiro dhi timo, wabiro dhi timo ywayo tol ma iluongo ni tag of war, wabiro dhi timo kendo wabiro dhi timo gimiluongo ni tero buru. Kongo tik ber mokelonwa ni oriyowa gi nyithindwa maane ni e pinje mopogore opogore manoko. Wan kanyakla achiel sani, kendo wan joka ng'ato, kendo wawinjore, wan gi dongruok mopogore opogore mwachano. Nyasi ni obiro e kinde moganda Luo pod ywago patron margi mar nyasi mar piny Luo mosenindo Raila Amolo Odinga. Kata kane waito wuodwa mar Andiga kamano, to piny Luo to biro dhi nyime mana kaka nyocha ochanno. Kwa joluo tetete kamoro amora ma gintie ni gibed mos. Wan gima timore ni wan juok piny ema miyo jatelo kaka nomiyowa Raila Amolo Odinga. Jagoro mar ruokno ma jodong Luo e kaunti ma Migori Joshua Ogango wach ni ka opogore kod bedo kod nyasi ni mar piny Luo gidhi nyime kod twak kod 10 counties ma Kaluo duto mondo koro ger kuonde ma inyalo kane Luo kidi kod timbegi ma bende ong'ere kaka cultural centers e counties duto ma Kaluo. Gitimbe wa ok osebedo ka watimo, to gimomiyo waketo piny Luo ni en ni wadwaro ni county ka county obed gi gimiluongo ni cultural center mwadwa kete gigewa mag piny Luo mag nyithindo be koro mondo bi osom gigo mondo ging'e ni magi gik mane piny Luo timo. Nyithindo ma wan go sani okia kata luongo thum nyatiti, gineno gi anena kamano to ging'egi, gikia ni buto en ang'o, gikia kata mana thumbe mane wan go chon, gikia kata gik moko te mane watiyo go chon, kata tonge gikia pungu ni mato tong miluongo ni tong dinda koso mati luongo nang'o. E twak margi gavana ma Migori Ochieng Yako kod jodong Luo e kaunti ma Migori ka otele kod John Ben Omolo oseyango ni ikruok makare koro dhi nyime ma otelo ne nyasi ni. It is going to give the Luo nation an opportunity to remember the immense contribution to that community that the late patron Raila Amolo Odinga contributed to that community nationally and internationally. The pride that the community, the Luo community, association with Raila, it will give us an opportunity to celebrate being part of Raila's larger family. George Juma, Ramogi TV, Migori.